Beniti Momwa. Beniti Momwa. No kiting. Bana tim tap tap. Jai bwana. Wewe na bwana. Bana wewe just begini kende. Oh, silent pupils, eh? Oh, good morning. Good morning, Joshua. Thank you. So yesterday, what did we learn about yesterday? Can someone raise hand and answer the question? Sarif, yes. No, that was a abbreviation of yesterday and today. Conclusion of education board of governors. Eh? That we want to do today. I confuse you. I watch any man to gimodo punyere sani. Sarif, hangomo mi wiring go a level mar 20% within kilometers of 200 to 200. Eh? I need answer from you. Hey, you raise up your hand. That is what I want to say. Oh, hey, can you speak louder? That is what I want to say. Thank you. That's the correct answer. Oh, handonina. Ne wapunjere ango nyoro. Ne wapunjere to gibilonga ni mathematics, eh? Mane wangiyo to speed mar kimbo ka onyango gweyo to ka odagyo gweyo. How many kilometers can kimbo go? Eh? You are confused. It's okay. Koro kawuono wadwa mondo mi ng'ama nyalo to lemonwa. Eh? Hin mi lemonwa. Lem mono wachak somo. God bless us that we are wanted to teach. Yes, we are wanted to. The teacher is wanted to teaching us. Amen. Can you clap for the lady who pray for us? Thank you. Thank you. Who nyetena Mariek. Iwinjo? Sa ani to kori ngene to wapuonjre to ka wanda dala ka iwinjo. Eh? Wagoye gi dholuo to wachwado gi kisongo iwinjo. Ngene to school kuche ma koyodwa ka wapuonjo gi dholuo to ginyalo mako iwinjo. To Sarif, where is your yesterday homework? Sarif, hitaga ja anyuli betaga. Eh? Sani pe institution oko dwa chul. Eh? Your father no, I include it. Your parents don't want to pay for your education level, eh, of school fee. Eh? Sani no hatuna na penyo question mayo. Eh? Nika baba okelo to homogo. To mama kelango. Eh? To kai ndiko neru. Eh? Eh? To Antonina to kelo ne mari. Hey, question mabena apenyo kani about mathematics, eh? About speed. Nika Antonina to ogweyo kimbo. To dagi ogweyo kimbo. How many kilometers can kimbo run to reach? Eh? To omanero ne Antonina nikoni ni hen. Eh? Mangiso ni Antonina can kick kimbo, empty kimbo more than to her grandmother or grandfather. Is that clear? No. Is that clear? No. No. He knew the one at all. He watched it no. Oh, what na? Is that clear? No. Can you support your statement? This time, Can you be loud a bit?
kieda gira boro nyalo gwe nini moyo kwenye pili. That's correct. Gwe kimbo, it will depend with your ngoma. Your tallness of your leggings. When your leg is a little bit longer, you can go kimbo up to Rangai, and you cannot pursue your go kimbo. Me gina go sorry. What is the law? I confuse you. Okinyal go kimbo to katindi to tindo. Mo ingo dau. Is that clear? Yes. I like this boy. Ho kwero to ho defend ngowa answer man. Donge. Can we clap for him? Thank you. Sarif. Today we want to learn about ngowa parts of a bicycle. Correct? Correct. Sarif, can you go and bring that bicycle that I said to you yesterday? Can we clap for Sarif for the energy? Good. Antonina. Toba haba unose ya kanisa. Good. Kwa keni magitu mwobila. Nyaero yu. Nanti unsere. Bianeo koka. Ati ilo alo gatu moro kada kitu. Kelo unyisane den. Ati ilo. Udanga den to dato nywandore kama mata ndenyo mane. Okikuonge los kitu mo nywandore ngimonde kiteji. Pile Sarifu misiki yoro kanyapika tat onge thuolo manyatinya odhi go skul masomo. Kawune tidondia donda ya wonke. Bimo kuma chiket na gine kende adwa chiemo. Dako ma ululu adirange ni ululu kata bekata simu dino ka go. Itwa dondora donda ngoma kawuno tini. Ka wuoyo ta dondora, ha? Ka wuoyo awacho na mana dondora. Idwa na ted niko sidwa donda. Wang na kaw chiemo ga puki ma. Atedi ko sidwa donda. Mago te inyalo tedo ta dondi. Mago te donjo nikech nasenyuol. Are donda wakanyo jango katedi. Yana dada tedo nikech nyathina no dhi skul. To dok odhi skul dok atedi. To kigol piga ipuko oko, kok idwa tedo. Kendo dada tuomo sani. Apenji. Gini nyathino konyre karang'o gini. Mukele kama nyamba sani koro jumbare. Ikia nyinge. Idwa na luonge nang'o? Nyathino konyre sani idwa na tedi ati koka e puodho adwa tedo. Kaw gini dhi pugi oko kucho mondo luok gini obed maler. Ai joga pare. Dieri ki mote do katete. Ka jogi to jok mane dwari mane omanyi go dong Miriam mana bara gibu naka. Zako itaki dure mana ka. Anuoke age mo pi. Be dako ma wiye tiyo. Modinore ga bro manyomo rombo. Mago gik kanya tire. Dalo ite rombo. Ukawa wiyo dinore no rombe matini. Ang'o era gato kawuono ang'o matini ya wuono. Tim gik mitimo adenyo mama abro wuoyo kwad. Ana weni mon malando gi mon Maria. Gari moko ndio pach gitindo saidi. Nyathine eta ang'o a skul sadi. Kose lego dio chiemo kanyamini. Kawuono leo makatano makodoga leo gile imatin ated pia. Kasmajno. Ibrik cha benano na. Ipenya na gitielo machuo piny man kidhi kule mikende. Los gino kendi. Ai penya ba dhako wadu asbe. Ting mani biro dala wani ninen tienda machuo piny godo ng'ema ni neno. Ajama tunda mi penya kidri. Pile donge kemo naga. Walo ko. Bas. Now, Antonina, take your book. Okay. That's all. Okay, class. Whoa. What is the whole of this metal? What do we call this metal that is been twisted to transport a human being? What is this metal? Bicycle, correct. Can you clap for yourself? Thank you. When you think about it serious. Kwa chako gito to head of the handle of the bicycle. What can you see here? What am I
Angom mating, what am I holding? Light. Yeah? Light. So stupid. Can you see a light here? This one we call a angle of the headlamp of a bicycle. Yeah? How your name? What your name? This is the headlamp of a angle of a bicycle. Can you repeat that? Not the angle. Put a headlamp. Before you say angle. This is a headlamp. Repeat. Of high angle. Of a bicycle. Thank you. Can you clap for yourself? So this is a tundega. This is what? Tundega. This is a two. Tundega. What is the use of tundega? Can you carry up your hands? Yeah? Yeah? Sharif, can you a little bit louder? Tomako. Yeah. Can you clap for Sharif? We use tundega to umako. Mano wajani wa old ibinje. Koro wadwa ng'eyo ni to what is this? Glass? Can you be louder? What is this? Comb. This is not comb. We call this spring. Eh? What is the use of a spring? Eh? Eh? Class? You don't know? Oh. So we use as a spring, eh, to maintain your soccer abnormality. Manama is in soccer absorber. Even he mami yido kaja ariam tinga ok nyier nikech tinga onge soccer absorber. Ja hatinga en ngama serious. Is that clear? Yes. Koro wabiro ka. Mae koro my main point. Eh? Koro ma en momiyo to wabedo gi gimilongo ni to mom en mo create momentum. Ngamo nge momentum. Eh? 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 Wodo gwanjo iduka gi dholuo. Eh? Ngamo nge momentum. Momentum and calculation of a speed when you are being pushed. Eh? They calculate it to how do you go there by speed? Is that correct? Yes. Hana hadi loro class ni kasto kiny wadwa biro gimilongo ni angowa gi ango gi engine dong. Yes. Can you clap for your teacher? Can you clap for yourself? Clap for your chief. More homie who security gwenga. Good. Again on it to ukopo note. Young. Eh. So Sarif he did all in his baba unada wa pepe. Pesa. Winyo. Eh. Oh, who kinyu humondo you at alawin. Eh. So would hogwanjo. Take this bicycle to the storeroom where we have a hammery point. Even you man. Yes. Correct. Koro where mama what you go. Mam
in pok iwuoyo. Hiji tuo. Ok ituo. Ka wawer wadhi go, wawer to wadhi. Weruru. Wawer kwachung to wadhi. Dak wer. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Oh, Mungu wetu ni wa ajabu. Dongoro wadhiuru. Eja apunyi dwa madho chai. Mungu wetu ni wa ajabu. Oh, Mungu wetu ni wa ajabu. Thank you. Msarifa kani kamuno chio na kani kamuno ni huko. Ili kanye, umiju magingwechi. Ili ngila wangu. Baba yo. Ango mere ngonya pena, ango timo. Ila u. Orimbi nango. Idoro fiti. Baba u. Idwara ngo. Ha? Manade kilo. Manyita chulo cha. Obed koda piny. Mando misano. Odwa school fees. Yani ka onge pesa tok nyal somo. Ya won sare chole nyathi school fees yawa. Iwinjo. Bidaneka. Apenji. Pesa manyita chulo siling 2,000 cha eno dia kamano. Pesa githiedho ne dwal koso konyo ne ango. Manade kuru, manade. Dwal mokiedi. To dung'ita na kiwa 2,000, pesa yote mona ni koko nyapuonji. Serif ni chule school ma tuition yawa. Dong nyathi wa tuition. Dong nyathi kiseloro mata ne school mama. Ma tuition. To puonjo ukanye. Opuonjo school kare. Gine ba school, gine school. To kawuono no usoma ng'wesi. Mana wasomo kudere. Oywayo. Yani kako ywayo gache kako puonjo ube. Eka kodong kaka no chwe. Ne won Serif ka ugigi som. Asoma ngo ka nyathi moseywak ni no ywa. To kikundi ni dug nyathi mondi ati iwach gik ni wacho. Kaka mogo ang'wen gin manade. Mano odwa ndika ngo. Dongi somo. Omera kaka. Oh kabut. Yani kwa gigo kaka ang'wen. Kuka kabute ngi. Dongi wana kuwe kaka nyako. Yani kaka japuonji wadwa itemo wacho nango kaka japuonji wadwa Kaka Joshua wuoyo. okirite mondi kosego kata kodwa wacho bubu kogo bubu auchie to koro mara biri ngeno dhi luongo bubu ok mane mendiko bubu ne mone gendike kaka kiwinji to ma de gimanade Idondo na nyathi gol pesa nyathi odhi ochul tuition kare. Adhi penja puonj nyathini wuo nade. Niti penje nade? Mi nyathino pesa. Ka japuonji wadwa lada puonjo nyathi in gini ng'eyo. Ora pesa da dok e school ya pesa. Ema penji we mondi araka mane manti gin ne chika dala ka. Nyathi to be nyuola ma wiyo dinore ma kamari. To ga dala ni. Chimone yud mana ka. Ka japuonj pod ywad tem ga tiyo gi wi samino ka japuonj ywad wal pod go de go kindik mang'eny. Tiyo gi wiyo ito ni. Onegi ndik achiel. Indi kachiel tirite nyaki winji modhi wacho bang' dhe. Moteri babo mi pesa dwo chiem me cham lunch mondi tere. Pesa mami onge adhi rado gi japuonj ni magi mok nyal timo kaka uso pongo bu. Odwa ndika ng'uma kaka chini 60 ebi. Pepa chiel pong ne dhe magi kurang'o. Koro nyathi oduogo lunch to denyo ichako dondo nyathi. To magi manade. Magi manade. Okanyal mi pesa ogu pesa. To puonja winjo. Iwinjo nade to leta achiel to pongo bu. Koro ne S magi manade yawa. In kaka japuonji wadwa lindiki dinde. Ipani buge nyithindo wetu be chal gi gik won Serif pare ni timori marat. Mi nyathino pesa. Iwinjo mama. Weluonga ni mama. Gimomiyo ni we sikul jagam no pimo na maler. Kik wena dak kodi kata kia. Ang'e an mapuonj nyathina mang'e gimomiyo awach. Jagam no wacho na wach ni. Koro kata ero modogi kata ng'e. Ang'e ka gimomiyo ni we we mondi atigi mama u. Dongina kendi gi bagi buge ke. To kata set donga uso na nyar joko nyar. Dongina mane ketho no. Na ketho ni nado ker mani yena umiriki ipondo nyaka gi ba. Ai wata ni. Ne nyathino pesa. Serif wa mi. Mama uke tiki vera ka nyathi. Baba bicycle. No puonjru weche mag ang'o. Mag ndiga. To ikwonge ndiko mana mang'eny kamae kukindiko bicycle ni toke ya. Dali. Ino king'ini ng'ani ywadwa winjri kode chuti ng'eni japuonj to ywadwa kira. Eka puonjo ji. Koro bentie yo minyalo konyego. Ok nyako nikech wan
To samo somo to somo nango. En ko somo buk to somo nango. Nyathina donji lo gichien. Ng'eni gi baba wuod andre kanyo. Idwani nyathina bo we sikul. Kuom pigi ok ichien. Ok amiyi. Kiero ting'ondo kwajo midwa ng'onda mono. Ok amiyi. Sok non chang'eyo ne nyathina ang'o miyo orwako achiel rating' achiel. Jendo gen kae. Sarik. Biane ka. Soks machama chichi go to manade. Ang'o motimore soks gi? Ha? Buoche mon chang'eyo eri. Buoche bisemiyo japuonju maradwal. Amiye mama. Wuoji dong oti ing'iyo gamoro kendo. Yani wuoche oti kore wito. Dong oti ok dang arwak gino. Tim adwa dhi kodi skul. Adhi abarar gi japuonjo kenda. Ma gimo kanyal yie. Kaka pongo bu. Osiko ne nyathini ni buko rumo. Miya pesa na Donji chiemo onji sare. Dhi sikul aluwo bang'i. Kise chiempe opi mondo dhi sikul aluwo bang'i. Ma gik moko kanyal yie ni Mr. Joshua. Kalewe ne pek dwal ne ogolo kuom dagi ang'eyo. Ok en gimo gore ga kuom. ok da miya pesa karala sikul. Bugni tiwe ne ng'a. Nyithindo masani gi chien. Nyaeri semo nyathini. Ano kasene awacho ne ang'o? Dongi wacho ni mondo nyathino ter skul mondo. Gina adwa dhi rado gi japuonj no. Adwa dhi rado gi japuonj ma gima ok nyalo. Kata in me pinga ing'eane kaka mang'eny. Kata un kanu ndiko kane pok iwe sikul nundiko kama. To dong Joshua ywadwal koro chuno ni nyaka ondik kaka To nyathini wiyo dinore ka wi manade. Ere kaka onyalo kore kaka pok ng'ato ywadwa loko relax. To rit mondo ng'acho ti. like father like son. Ine mane wiyi okuo. Kodi lunga ni san. So san no tigungo ng'a. Ati rado gi japuonj aduogo. Wi. Adwa dhi rado gi japuonj no. Ok onyawuna. We dona dhiyo. Notimo pata. Pachina biro goro miti. Ayo yo. Magi moka nyali. Kaka.